wako kinyi makawuono. Tony Blair karwa keto wako kinyi makawuono. Ikine mane jatend piny Kenya William Ruto o donje telo. Nitiere singo mopogore mane osingo ne jopiny ma waduto wang'eyo. Kata kamano in kaka rawera higni 3 sani. Bende sirikal osebiro kata kod chenro moko mopogore manyalo kata yawo thuolo mag tije. Ahinya to ne rowere obed mago ma wuok e skul kata mag graduate pile ka pile. Manyalo wacho ni higni 3 gi adira jatend piny Kenya William Ruto setemo e wechego mago mag tieko nok mag tije pachokae. Tony. Erokamano ahinya Joyce, to mana kiwacho no endo ka rais nobiro no nen gi gimiluongo ni bottom up ama better plan. To e better ka ni nowacho ni ne ntiere gi an ambitious plan mar affordable housing. To king'iyo gini waseneno kotimore e various counties, to en gima osebedo ka chiwo opportunities ne young people mang'eny, rawere mang'eny. King'iyo kidhi Kisumu ma Kasembo kocha tineno ka ntiere programs madhi kendo ji tiyo kanyo kaka engineers, ntiere masons kanyo, ntiere kendo joma timo kata mana wicho rangi gi eki, ntiere jo sitima. Koro en gima osebedo kadhi, ang'eyo ni pok ochopo level e okang' mano wachecha. Lakini en gima at least osemiyo rawere tije kachacha. Iyudo ka koro rawere owere gi weche mag kong'o kata weche mag kuo, gidonje weche mag loso ute gi eki. To kata kamano ntiere kata mana weche hostels. Wan ka rawere masomo e mbalariany. Iyudo ka an kaka tiegora tuk kachacha ne wan gi challenge mar accommodation. To koro through affordable housing ni iyudo kendo koro wan gi subsidized kuonde ma nyithindo nyalo dak kendo nyalo ninde. Tok mana Nairobi ka endi kende. Iyudo ka entie Homa Bay, entiere Mombasa, entiere Kisumu. Koro aparo ni president osetemo, pok wachopo kuma wadhiye cha. Taparo ni by the time wadhi chopo Ruto at 5 koro cha, to wadhi chopo kuma koro weche mag koso tich gi eki koro dok piny sana.